Gajuang penjo machielo kapok idhiyo kane ichopo e nyim komiti mar od bura mar loso budget ne owacho ni migawo mar arita kod nok mar omenda mar bilion 36 omenda ma onego bed ndiko obila mar omenda 10 kaachiel kod keto e tim new administrative units kata kune loch nanga bende omenda ma kamano omiu i budget ma idhi som kod jatend migawo John Mbadi. Jatend migawo gi keto ne bunge kawuono bro miyo wuolo mar ndiko polise mwadwaro kamoro ok nyal romo e kiwango mar namba mwadwa her, lakini gima duong' ni nitie pesa ma oketo ma dhi miyo wabedo gi yot chako ndiko bila. Andingeni budget bende kosesom e kore kanyo kaluwore kaka piny dhi kaka uchumi dhi wanyalo dok mondo wayud meto mar omenda mondo wamed ndiko obila mamoko. To bende en dwarowa kaka ministry ni kikwa rit nyaka higni 3 kaka sani ekwa ndiko obila, wadwa ni higa ka higa indiko obila. Omiyo wa e higa madhi chakni pod wan gi kinde mar higni mabiro mondo watem matek ni higa ka higa wandiko obila. An ok en ndiko obila, bende nyaka wabed ni wayudo obila manigi nonro kata rang'iny mamalo kendo wabedo gi budget manyalo konyowa timo gimiluongo ni capacity building ma kinde ka kinde kata mano obila mosendiki wanyalo duoko e sikul mondo gimed gi lony makare kendo manyasani mondo gitine jo Kenya e yo ma chik dwaro. Mogik ne ntiere wach mar omenda mimiyo obila kata nyiewo gik lweny mag obila manyasani mar konyo gi rakore kod jonjore, bende omenda mar nyiewo negi gik lony manyasani uketi budget kane udwaro e nyim komiti mar od bura? Wan gi fedha ma John Mbadi gi joge oketo mondo konywa e program mwasebedo kwadhi godo mbele mar nyiewo ne polise gik manyasani manyalo konyo gi tich. Mana kaka dwaro ng'eny, pesa manitiende tin ma ok nyal lo dwach jite kata lo dwachwa wate, but magi keto no bro konyowa ka ondam maber kwadhi mbele gi chenro marwa mar keto ni obila nigi gik manyalo konyo gi tich e yo makare. Erokamano daktari. Aduoke achiel kachiel nyaka an kod